To komachielo bende en ni jotend duond buch siasa mano mar ODM omedo goyo duondgi piny ka giwacho ni gibiro medo siro telo mar jatend piny owacho masani William Ruto nyaka e yiero maduong' mabiro. Kane otene kanyo kod jatend migao mochiwo weche mago mag omenda John Mbadi, gavana ma Homa Bay County Mikai Gladys Wanga, jaod bura Junet Mohamed, Peter Kaluma kod mamoko ne giramo ka giwacho ni oganda ma Kaluo kani koro kik yie kod josiasa ma ok oikore ne rwako weche mago mag dongruok ma bende piny owacho timo gi thuolo masani. Magi ne giwacho e skund primar mano Manderu mayudore ka chung' od bura mar Homa Bay Town e sach nyasi mar solo mar omenda ne riwruok mar joma mine e konygi e weche mago mag dongruok ka bende giwacho ni ok gibi yie kod bedo oko mar piny owacho ka giwacho ni nyaka chop sani sirkal mantie oseng'iyo gweng' ma Kalukani koda wang' maber gin ma giwacho ni gibiro siro godo jatelono e yiero mar ariyo e higano manyien. You know, lies can be told several times. But the day the truth will come out, everybody will realize that all that was said before were lies. A lot has been said about the develop, I mean the performance of this government. But now, when you look at what Kenyans are saying in social media, they are agreeing with us that this government has done so much. A lot still needs to be done, but we have also done a lot. And we know where we are going. We are going to move together with the rest of Kenyans for the transformation of this country. Kuna wale ambao wanasema hii nchi ati hakuna ile kitu inaendelea, lakini ndani ya broad-based government kwa hii region tumeona ile Lake Victoria Ring Road itaanza pale na itafika huku. Tumeona ile SGR inatoka Naivasha sasa inakuja Kisumu. Tumeona fish landing sites is everywhere along our lakes. We have at least 5 of them here in Homa Bay County. We have at least 15 of them in the entire lake region. These are things that have never happened in other administrations. Kwa hivyo tukisema ya kwamba tunasonga mbele na broad-based government, we know why we are making the decision we are making. And we will no longer play karata with the lives of our people. Hiyo tumeamua. Kwa hivyo tunasonga mbele pamoja, and it is not about the leaders, it is about the people. Wameamua kufanya compensation kwa wale watu wetu ambayo wameumia. Wale watu wameumia kwa maandamano kuanzia 2017 mpaka juzi ile 2023 na wakati ya Gen Z ya juzi. Sasa kuna wengine ndani ya ODM ambayo wanapinga mambo hiyo compensation. Hawataki watu wetu wapate pesa kwa sababu wanaona watu wetu hawana haki na wanaongozwa na watu ambaye ni watu ndani ya ODM. Unataka tulipwe pesa yetu ama tusilipwe? Wangapi wanasema watu walipwe wale wameumia kwa maandamano? Nini kwa mkono? Sasa unatembea mtu mmoja juu ya baiskeli, juu ya pikipiki, mtu mmoja. Mtu mmoja peke yake. Aibu sio aibu? Aibu. Hiyo ni aibu sio aibu? Aibu. Wazee wanafaa waheshimike. Iko umri unafika duniani hapa, hata Mungu mwenyewe anakuonea haya. Ukifika miaka 70 kwenda juu, hata Mungu anakuonea haya. Si namna hiyo? Sasa hawa sasa walikuwa wanasema maandamano ni ya Gen Z. Sasa Gen Z ambaye jana tuliona ni Maraga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, James Orengo, hawa ndio Gen Z. Hawa ni Gen Z ama ni wazee? Hawa ni Gen Z ama wazee? Sasa wanataka kudanganya nani? Wao wazee waende wastaafu, waende wakule nyumbani kwao ugali ambao si namna hiyo.